Kenya ma jo Kenya dwaro gi weche mag dongruok madaka achiel nikech weche thoth ka ing'eni nitie gima ne jo Kenya oketo mane ging'iyo godo mbele giluongo ni Vision 2030 gin lek mane Kenya ni godo mondo mi ochop kare neno ni bero migepe duto kachop higa mar 2030 to Vision 2030 ni osebedo ka itime e kidienje temo ng'eni tere kaka Kenya kete sanja ma gikone wachop kare e dwaro makamagi. Koro wasebedo ka wantiere kod chenro miketo makawo higni kind 4 gi 5. Sani koro wan gi mogik ma koro owinjore bed ni ne ringo kochakore higa mokalo mar 2023 nyaka 2027. Mano miluongo ni MTP ma koro jatend piny Kenya William Ruto ne osidhono. To kosidhe to bedo ni en ma en e telo ing'eno konyiso ni en mana okelo Vision 2030 nikech nochakore kinde Kibaki. Bedo ni en ma en e telo sani oketo mise motegno e bwo telo mare mondo mi neni Kenya ochiwo chopo lek mare ma chopi higa mar 2030 ni. Koro emomiyo en ma koro nosidhe. Koro kawe otene gi chenro mage mag singe manifesto e bwo bottom up economic transformation model better ma otise ni better. Koro temo ng'iyo ni thuolo mar igni ma kochakore 2023 mano higa mokalo nyaka higa 2027 owinjore bed ni Kenya oseloso kidienje mopogore opogore e yo makare. Anya to kono ng'iyo sekta mar pur mowacho ni Kenya osego okang' kendo owinjore bed ni go okang' mar arieya. Pur ma dongruok mar pur kachop higa mar 2027 biro keto Kenya kama ber ma kagowe 2030 to biro bedo ni Kenya nitie maber gi thuolo mag tije menyuolo to kaachiel kod weche motenore kod ochumi mar Kenya ma koro oneno ni ujore bed ni dongore. Erokamano. Ang'eni biro ng'iyo gangoch siasa. Otemo kelo gimondo ni economic aspect of it. To